Piny Kenya noyudo omenda maromo siling bilion 452 kaluwore gi kwan mamalo mar welo manotimo limbe e pacho ka kipimo gi bilion 377 mane yudo higa manotelo. Koloso Mombasa e romo mokelo kanyakla jogo manie sekta mar limbe, jatend migawono bende koni kwan welo mane otimo limbe e pacho ka higa mokalo nomedore nyaka milion 2.4 kipimo gi milion 2.1 manolimo Kenya higa 2023. E romono manochiwo ayanga lipot motenore kod weche mag limbe, piny Amerika ema notelo kuom kwan mamalo mar welo manolimo Kenya kiluwe gi piny libamba ma Uganda kaeto Tanzania nokawo thuolo mar adek. 2.4 million international tourists in 2024, and this translates to a 14.6% increase from 2023 numbers. The 2024 inbound tourism earnings rose, like we have seen, to 452.2 billion Kenya shillings, a 19.79% growth compared to 2023, and this is an indicator that good things are happening. The introduction of new airlines, and specifically the entry of Air Asia, Air Dubai, and the relaunch of Brussels Airlines will, in the fullness of time, increase air connectivity and make Kenya more accessible to the rest of the world. Riwruog johala e pacho ka Kenya National Chamber of Commerce and Industry bade ma Mombasa otimo winjruok mar biro kanyakla gi riwruok